Ochulo gowi, Yesu ochulo gowi, Kalvari ochulo gowi, Yesu ochulo gowi, Kalvari. To kata lelo manyocherana ni Yesu otieko te, Baba ochulo gowi, Yesu ochulo gowi, Kalvari. Ero uru kamano kuom biro kendo rango Siaya TV. Kawuono wan gi lit kendo wan gi lit kabisa kaluwre gi tho mar jawer mane wero wende mag Nyasaye kata gospel song. Nyinge full niluongo ni Monica Akoth Asingo. Koro Monica Akoth Asingo nong'ere bang' ka no release wer kata gospel song ma iluongo ni Ochulo Gowi. Kendo wendni osebedo kowere kowuotho e kanisni, kowuotho e seminars, kowuotho e weekend challenges e skunde ma opogore opogore. Kendo en wer mosegwedho oganda jo Nyasaye mang'eny kabisa. Koro wayudo lit mokalo kuom wito dada mapod tin manyocha duonde gwedhowa kendo en nyako mong'eyo wach Nyasaye maber. To kata kamano duto Nyasaye ema chano kendo wakwayo ni mondo Nyasaye oket chunye kama okwe. Koro mana biro bang'e gin pichni ge manogoyo ndalo mane pod entie kendo wageno ni unyalo hero rango pichni go. Koro ranguru pichni go kaeto kusetieko to u subscribe. Ero uru kamano. Ochulo gowi, Yesu ochulo gowi, Kalvari ochulo gowi, Yesu ochulo gowi, Kalvari ochulo gowi, Yesu ochulo gowi, Kalvari. To kata lelo mayonde chanda ni Yesu otieko te, Baba ochulo gowi, Yesu ochulo gowi, Kalvari ochulo gowi. Yesu ochulo gowi Kalvari. To kata tuoche mayande tuoya ni Yesu chango te, Baba ochulo gowi. Yesu ochulo gowi, Kalvari ochulo gowi. Yesu ochulo gowi Kalvari. To kata paro mayande chanda ni Yesu otieko te, Baba ochulo gowi. Yesu ochulo gowi, Kalvari ochulo gowi. Yesu ochulo gowi, Kalvari ochulo gowi. Yesu ochulo gowi, Kalvari. Koro watimo mos ne familia ne nyithindo modong' kata gi jonyuolne gi osiepene gi jokanisane gi jok mane otiyo godo. Watimo mos ahinya nikech wan be wan gi kuyo mapek kabisa. Nayudo thuolo mar dhi e function achiel kane giyalo injili e open air market yo Siaya kocha. Kendo nawinjo kagwedhora gi wer kaka ne giwer gi kaka noyalo injili. Koro en lit ahinya ne wan waduto. To kata kamano Nyasaye oket chunye kar mokwe. Ero uru kamano. Ero uru kamano kuom rango video ma kawuono. Nyaka chieng' machielo. Ero uru kamano. Wakwayo ni mondo u subscribe mondo sa asaya mwaketo video to ibedo ng'at mokwongo neno video no. Ero uru kamano. Mad Nyasaye ket chuny Monica Asingo kama okwe. To kapok iwinjo ga wer mar Ochulo Gowi no, tinyalo dhi search e YouTube, indiko andika ni Ochulo Gowi tibiro neno werno kendo wageno ni in bende werno biro gwedhi. Erokamano.